Ramogi irio nade kamora mora maintiere arwakini machiegni e chenro mar Migago kama bende waiko no weche mathoth ma bende wakolo kuonde mopogore moko ma bende waseiko lipodgi machiegni wacho gik moko kuom weche ma wamiyo pek. Jod bura dhi twak ewi paro mar omenda matayo chenro mar choko osuru ma isirogo budget e omenda machakore dwe mar 7 higani. From our surveillance, from our sampling around the 8 hospitals, we do not have an upsurge of COVID yet that we can report to the country and tell them to take corrective action. Jatend Migago mar thieth Susan Nahumicha okwerni midhusi mar corona okomuoch kendo e pacho ka kata obedo ni chechni tuono jimbore. Piny owacho chiwo mich mar omenda kod ot ne Faith Kipyegon manyocha owuoyo rekod e ng'weye mag mita 1,500 kod mita 5,000. Machiegni ya Ramogi inyalo tudri kodwa e namba mar ote machuok mena 336 bende iyudo kanyo mbui mar Facebook, wayudore YouTube, wantiere Twitter kachiel kod Instagram mano Ramogi TV. Nyinga Simfruz Okinda. Jatend piny William Ruto timo limbe kaunti ma Kirinyaga kawuono kama oyango e chenro mar gero ute manengogi oyueyo e alwora ma Kerugoya. Jatend piny bende oyawo od thieth ma Kerugoya referral mayudore kar chung' od bura ma Kirinyaga Central. Ruto medo jiwo osuru ma ochuogi ne gedo mag udi manengogi oyueyo. Kawadhi nyime ni jatend piny William Ruto dhialo Faith Kipyegon mane owuoyo rekod mar mita 1,500 gi 5,000 maluwore e ng'weye mag Diamond League. Kipyegon mane oduogo pacho ka okinyi makawuono norwake kar jot mar jatend piny e boma Nairobi kod nyadhi. Kama nomiye mich mar omenda maromo shillings milion 5 gi ot mar shillings milion 6 ma onyiewne gi piny owacho. Jatend piny Kenya William Ruto nosingo ne jotugo mabiro wuoyo rekod ni sirikande biro miyo gi mich machalre gi ma Faith oyudo ka jotugo bende biro yudo bok mag wuoth mag betri. Faith Chepngetich here. We have got a few of them. Honorable Dan Wanyama, who is also the chairman of Now, of course, we start from the double. And Ferdinand Omanyala, who is the going forward. For every world record broken by a Kenyan, the government of Kenya is going to award 5 million shillings. And we are going to start today with Faith. She has won unbroken 2 world records in 1,500 meters, as I said, in Florence, Italy, and in 5,000 meters in Paris, in France. The government of Kenya is going to award her a total of 5 million for one record, and we are going to give her a house worth 6 million for the other record. And I'm the first one to be invited here as an athlete, so I hope nime motivate many athletes kujua kuwa kubreak rekodi utakaribishwa nyumbani vizuri sana. So nawaambia tung'ang'ane, to break records, tuchenge jina la country yetu, iende mbele na let's run clean. Twak ewi paro mar omenda ochomo od bura mamalo kama dhi some kuom thuolo mar 2 kawuono. Komiti mochung'ne weche omenda dhi chwalo lipodgi mayango lokruoge motimne paro mar omenda kawuono. Jotende kweth mar Azimio medo pingo paro mar chik e kinde ma jopiny bende geno fungruok kowuok e lokruok moketi. Sisi kama wanazimio na kama Wakenya wa wengine ile tunatarajia sasa hizi ni kuona ya kwamba kamiti ya fedha imeleta ripoti ya aina gani. Hiyo ni jambo la muhimu kwa sababu Wakenya washaongea tayari. Wakenya wamenena kwa wingi na sisi pia tumenena kama Azimio, na Wakenya kwa kauli moja wamekataa hiyo mswada. na tumependekeza sisi pia kama Azimio kwamba hiyo mswada
itaweka gharama kubwa sana kwa wananchi. Kwa hivyo iondolewe, yani ifanyiwe karabati kabambe ndio iletwe bungeni. Kawadhi nyimeni moko kuom jo kanyo mag duond buch UDA e kaunti ma Taita Taveta okwedo kweth mar Azimio One Kenya Alliance kuom bago ng'anyo e boma ma Voi. Jo Azimio nyo bago ng'anyo nyoro ka gin bende ne gikwedo paro mar chik mar omenda kaluwore kod osuru ma ochuogi. Jo kanyo mag UDA wacho ni dongruok mar kaunti ma Taita Taveta kidek thirno kaluwore kod kit telo marach. Gikwero jo Azimio ni kik giti kod wach paro mar omenda e kiko jopiny mokalo kata makalo e matek e kindeni. Mimi kama mwana UDA nitaunga mkono siku zote, maana najua yale yamepangwa ni mema na hawakuwa wamekosa akili. Waliopanga walikuwa na akili njema, na hivyo basi kule kuenda against kama huyu bwana Mwaruma alivyofanya ni kama ambaye hajaelewa, na yeye ni msomi, lakini najua katika hali ya kumchambua tutamchambua pia, maana sasa anaonekana ana mislead Taita people. Tunashukuru Mheshimiwa Ruto amesikia, na hii serikali ya UDA ni serikali ya kusikia. From 3% wale watu walipopinga imekatwa 1.5. Kubali watu wakatwe 1.5 ili agenda ya rais iweze kutekelezwa, kwa sababu tumeona finance bill ya county inakuwa abused, lakini wewe senator umenyamaza. Lakini ukiona hiyo ya national inakuwa abused unalalamika. Tunataka wewe kama macho ya wananchi wa Taita Taveta County uangazie macho yako hapa. Kitu tunamuomba seneta wetu Mwaruma, hizo pesa ambazo anazotumia kwa kuja kufanya maandamano, achukue hizo pesa, atafute magari, aweke mbolea ndani, apelekee wakulima mashambani, walime tupate vyakula. Sisi kutoka katika shida hii tuko naye hapa katika nchi hii ni mpaka tulime, tutafute vyakula. Obila ma Mlolongo e kaunti ma Machakos odinone miyo moro ma itudo kod kuo mar nyithindo adek. Miyo no ma oyangi kaka Miriam Wasonga ne ondhi bang' jadak moro go lipot ni ne onene ka opondo kod nyathi moro ma jahigni 2 gi nus. Wasonga oyango ni ne okwalo nyathino kendo tere Kakamega kama ne mine moko singo chule shillings 50,000. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Kwa nini umeshikwa? Kwa nini umeshikwa? Tumepatikana. Ukifanya nini? Nilikuwa napikia mtoto ujindo, akanijua ati mimi ndo nilichukua mtoto. Ulikuwa unamchukua mpeleke wapi? Kwetu. Kwa nini mpeleke kwetu? En penjo kod duoko gi jofwambo bang' kane obila omake. Miriam Wasonga lero gima ne oketie tago maliet. Huu ni wangu. Wachore ni nyathi ma jahiga 2 gi nus ne okwal koa e dala gi ma Mlolongo tarik 10 dwe mar adek higani, bang'e ne oyude Kakamega. Miriam oyie ni ene mane okwalo nyathino kendo tere Kakamega kama chich machielo ne nitie. Nilikuwa tuna purity. Nilipea tu purity. Purity ndo alikuwa anataka huyo mtoto. Miriam ne omaki bang' jadak ma Mlolongo gwelo obila bang' nene ka opondo kod nyathi. Mimi ndio mtoto wangu alikuwa amepotea March. Tukampata huko Ogaro Market. Sasa huyu msichana amerudi leo. Sijui kama ni kusurvey, alikuwa na survey. Huyu rafiki yetu akamua, akamshika akatuambia. Na msichana kumuoji akatuambia ni yeye alikuwa amechukua mtoto na alikuwa ameitishwa huko Butura. Sijui na mama anaitwa Melvin, anafanya kwa club. Niliona mama amebeba mtoto na ameenda mbio. Na juu nilikuwa nimemuona mara akipitia hapo, nilimjua sura. Jodak ma Mlolongo ne ochwale nyake ya pis mar Ruth Peter Ndunda kama ne oyie ni osebedo ka okwalo kendo uso nyithindo matindo. Wako wa mama watatu wanafanya hiyo biashara. Wanachukua watoto pande hii wanapeleka nchi jirani ya Uganda. Wanaenda kuuza hao watoto huko. Na anasema alikuwa amepewa 50,000. Dunda koni osebedo ka oyudo lipode modhuro mag nyithindo ma olal, ka Miriam to ne oyie ni ne osekwalo nyithindo adek koa Mlolongo. Hata huyu wako naye saa hii sina uhakika kama ni wake. Kuna mmoja amebeba saa hii, sina uhakika kama ni wake. Huwa anaenda tu kwa ploti tu, anaona watoto wakicheza nje, anamnunulia peremende, anampembeleza, wanaenda. Miriam Polodi neti sendo bila ma Mlolongo
kama pod idaye dhoge mondo mi oler matut ewi nonro mar kuo mar nyithindo. Mak mar Miriam biro dweche 2 bang' mama moro ma oyang kaka Christine Masika bende ichichgo ni nedwa uso nyathine ma jandalo 5 kuom Sh400,000. Nyaka sani Masika pod odinne tisendo bila Malang'ata Women's. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend Migago mar thieth Susan Kumicha okwedo weche maliekore ni midhusi mar COVID-19 oduogo kendo landore e pacho ka. Kumicha okwayo jo Kenya mondo kik rwak luoro e wi athung'a malandore sani ka owacho ni en kido ma ok mano mar coronavirus. Jatend Migago no jiwo oganda mofweny kod ranyisi mag athung'a mondo chop kar thieth aruya mondo giyud pim makare kod thieth ne kit athung'a ma gin go. E twak makamano bende Kumicha ne oyango chenro mar manyo jatatije mag okumba mar NHIF. In Kenya, specifically within the months of March to May, due to the cold season, we expect we normally get high cases of flu-related diseases, and also the second season is June, July to September. Around there, we also get a surge of this. So it is no wonder this month of June it is expected that such cases would be high. As I've said, from our surveillance, from our sampling around the 8 hospitals, we do not have an upsurge of what we can report to the country and tell them to check it out. Piny mangima hingo odiochieng' mar ng'ol mar albinism kawuono ka thor mar wach en nywako oganda manigi ng'ol makamano e chenro duto mag dongruok. Ikwayo oganda mondo jiw tudruok kod achiel e kindgi kod jok ma nigi ng'ol. Ng'ol mar albino en ang'o? Albinism kaka ong'ere gi dho ngere en kit ng'ol mar rangi mar pien ma biro kata albinism biro kalore kod rem mar donjony mong'ere kaka melanin. En kido miyudo kuom jonyuol. Ka opogore kaka jomoko sekawe, ok en juok kata kuong'. Bende jal manigi ng'ol makamano onge teko magalagala kaka mag ajuoga. Riwruok mar Kenya Society for the Blind yango ni kwan jo Kenya moyo 9,400 nigi ng'ol mar albino. Ng'ol mar albino kelo midhiero mathoth ne oganda, ahinya to motudore kod teko chieng' mamiyo gi ting' e nyiewo modhi moyiedhi. Moko kuomgi bende wito nyalo mar neno. E kind oganda joma nigi ng'ol mar albino jakadhe akwede kod monj ka jomoko kuomgi bende ijuang'o. Omiyo ka piny ngima hingo odiochieng'ni ijiwo oganda mondo sir lwedo joma nigi ng'ol makamano kendo konye arita kod dongruok margi. Piny mangima hingo odiochieng' ng'ol mar albinism kawuono ka thor mar wach en nywako oganda manigi ng'ol makamano e chenro duto mag dongruok. Ramogi kotudore kod mano bende jokedo ne ratiro mar jok manigi ng'ol mar albino kwayo oganda mondo konye chiwo lipot makare kendo tika kwede ne joma nigi ng'ol machalo kamano. E kinde ma piny hingo odiochieng' ng'ol mar albino, jokedo dwaro thuolo malach mag tije ne joma nigi ng'ol makama. Kwanza niambie jamii kwamba watu ambao wako na ulemavu wa ngozi ni watu ambao wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Ni viumbe kama kiumbe kingine katika ardhi yetu. Ni watu ambao Mungu amewapatia akili. Kulingana na utafiti ambao umefanywa, watu ambao wako na ulemavu wa ngozi wako na akili nyingi sana. So jamii lazima iweze kuikubali na kuikumbatia na kuipatia nafasi sawa katika jamii mtu huyu, kwa sababu nafasi zake za ajira ziko adimu sana. Yeye hawezi fanya kazi ya mjengo kwa sababu ya hali yake, hawezi kufanya kazi ya kondakta ama kulima shambani kwa sababu ya hali yake. Sasa elimu ndio kitu cha muhimu sana. Unapompatia elimu ndio utakuwa umemsaidia sana katika maisha yake. Ramogi dakika 15 osekalo tok saa 7 wakani mondo wakawiyo machuok kikidhi mabor pod wantiere kod weche mathoth mawaikono Migago. Kata kamano anoka bende ote donjo kae mane laiwa mar ote Ramogi TV awinji maber antiere sindo pesa maruto miyo jang'wech to ogolo kanye
ous Kenya mondo mi ng'ato ka ng'ato pesa ne. Ansara singa mar wang'weno West Kanyamkago amod Ramogi TV Migago yom sana. Bende Ramogi an jamta wuod Awasi Border watching from Awasi Border. Odek Felix ka wuok Gema Sumbi Ramogi Lede. Chief Abiola ja Nyang'ombe Kogelo, Nyang'oma Kogelo ach omed. Ero kawana nyako Ramogi kikidhi mabor wakaw ywe machuok. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo thum ma serious ikite ngoma oake. Under the pressure, yeah, Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saparo dhiambo nyaka sapar gariyo. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj mokinyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gimi miyi gi mich. Buch Jopin. Adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya ubi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mipni godono mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Sadek Otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Moluor gavana ma Kisumu County, Professor Nyang'nyong'o, ni kod mor malando ne weg mwandu ni oruch oko gi tamalo 100 chudo mag gope gi nyinyo te ewi lope mayudre e county no. Kaw thuolo mar ng'wono mochiwni mondo itiek gopeni, ma kaw kamano tibo chulo gopeni go duto kendo nyalo kawni ondamo mar chik. Chop mana kod receipt mari mar deposit ir sub county revenue office mondo timni update mar data. Kaw thuolo mar ng'wono ni mondo geng' kuma nyalo betie. Machiegni kendo nyako Ramogi, jota chenro mag konyo oganda e kaunti mag Garissa ywak ni siasa koro thiro chenro moko mag dongruok misiro kod bengi mar piny ngima. Luoro nitie ni siasa kidek rocho chenro mag thieth, somo, pi kod alwora matimore kuonde chung'od bura ma Lajera, Dadaab kod Fafi. Gavana mag Garissa Nathif Jama oyango ni oseyudo ng'ur kowuok kuom apisas mag World Bank kendo singo mar neno ni josiasa okorocho kony ma bengi no chwalo ne oganda manie sub counties adego.
Jama bende no singo ne sirikal mar county no biro tiyo kod jatend migawo mar omenda mondo tielo mar ariyo mar chenro makamago chakre e samo winjore. We have had some few challenges, delay in community mobilization because of the difficulties or challenges which we had. You remember we have come from the serious group of problem of COVID. Then we have had a prolonged drought for over 6 years in this particular region. And some of the areas where we were supposed to do projects are far away and inaccessible. So the communities now, they can proudly spend the gained time to do more economic activities. We will be in touch with the Treasury, both in terms of ensuring that this one comes to a good conclusion, while also we seek phase 2 of the same, or rather we request them to seek phase 2 of the same from the World Bank. Kawadhi Samburu eni piny owacho chako chiwo obok mag lowo ne jopiny ma Samburu mosebedo ka onge kod obok go mayango gi kaka weg lope kuom thuolo malach. Jodak makono orwako obok makoro miyo gi thuolo mar dongruok e lope gi ka gidwaro ni duol mochung' ne weche lowo e pacho ka oked kod mibadhi ma osebedo ka thiro chenro mag chiwo obok mag lowo. George Bati miyo waler. Alap mar tuke ma Kenyatta e boma ma Maralal, jodak ma Samburu noriedo mar yudo obok mag lowo kuwuok kuom duol mochung' ne lope pacho ka NLC. Kage puoyo kang' makoro dhi miyo gibedo weg lope, jodak okoni gisebedo kod pek kaluwore kod mibadhi ma osebedo kokwako chenro mag manyo obok mag lowo e kinde mokalo. Ukitoka kwa ufuatilia allotment letter yako Nyahururu lakini hadi kwa kama Nairobi, lazima ubebe bahasha mbili. Bahasha moja kuangalia commissioner au ile mtu yote anasimamia allotment letter upate title deed, na ofisi nyingine bahasha nyingine inatoka hapa kwa commissioner. Commissioner Edwal mang'iyo weche mag lope pacho ka manotelo ne chenro no ogolo siem ne jok manyayo mibadhi kendo nyiso jopiny mondo chiw lipot poni apisa mora mora okwayo gi mit bilie. Bahasha ilikuwa mambo ya zamani pengine. Kwa sasa hivi hata bosi wetu His Excellency President Samoei Ruto amesema mtu yeyote atacheza na mali ya umma hataweza kuvumilia. Kwa hivyo mtu yeyote mwenye ataitisha bahasha unapiga ripoti. Maloyo ji 2,000 manoyudo obokgo koni okang' mar miyo gi obok mag lowo oyweyo pi wang'gi ka jotelo mag kaunti ma Samburu osingo tiyo kod piny owacho mamalo eneno ni jodak makono duto oyudo obok mag lowo. Kama familia hatuna hofu na hatuwezi tukajiona kama sisi si wenyeji, sababu wakati mwingine kama umeketi mahali na mtu mwingine anakuja unaambiwa wewe ni squatter uweze ukaondoka. Kwa hivyo hii inatupatia thibitisho kwamba tupo nyumbani na kwamba sasa sisi ni wenyeji kamili. Nikiwa Vice Chairman wa Lands kwa Senate kuhakikishia kwamba the Ministry of Lands wako tayari kutusaidia, kwa sababu tayari wametusaidia for waivers ile sisi amesema, na pia wako tayari kutusaidia kutuletea sisi titles. Kama huko na kitu na Mungu amekusaidia, national government wamekulipia kila kitu, Land Commission wamelete, umepata at least kitu ambaye ni kama tu title, because a lot of things secretary you can walk to bank and get a loan. Chiwo obok mag lowo koro yawo thuolo ne jodak ma Samburu jiwo yuto mage koting'o kao hola e bengi manyalo biro ting'o malo dongruok mar jopiny makono. George Bati, Ramogi TV. Jota chenro mag konyo oganda e kaunti ma Garissa ywak ni siasa koro thiro chenro moko mag dongruok misiro kod bengi. Nyako Ramogi wadhi nyime e report machielo mano en report mabende ne wasemiyo kanyo. Wadhi e report moro mabende nitiere e kaunti no ma Samburu kama mach no wang'o od nindo e skund sekondar ma Kisiria kara Kirisia Boys mayudore kaunti ma Samburu. Jopuonjre ni kod achiedh nade bang' mwandu gi kamoting'o gige somo kod gige nindo wang' marach e mach mane monjo gi otieno ma piny orugodo kawuono.
Jodak ma Maralal mano chopo reso jopuonjre ywak ni geche moyiedhi mag nego mach norem chopo reso mwandu. Masiche mag mach e alwora no fwenyore e chenro mag kedo kod masiche makamago. Jonyuol ywago pek mar nyiewo gige somo ne jopuonjre kalure kod masiche mag mach. Giwacho ni piny hii kitu imechoma hapa ni nini, kama ni wanafunzi ama ni nini, we don't know, but something is not adding up completely. Ni raundi ya pili wamefika leo na kukaungua pia, na ile kitu ambayo inafanya inachangia moto inazidi ni kukosa hii gari ya zima moto, na hao watu ambao wana experience ya kuzima moto. Tumeweza procure fire engine ambayo sasa inatengenezwa na Isuzu. Ikikuja hapa itasaidia. We'll add one more engine every year until we have about 3 for this county. Jotije machone kambi mar rego sukari ma Mumias medo golo ywak e wi gope gi makambi no osedak kata osedeko chulo kuom thuolo mohewo higni 4. Moko kuomgi wacho ni ok ginyal kata yudo thieth nikech omenda go ma omoko Mumias, kama koro gikwayo piny owacho mondo chop singo mar kelo jaket mwandu mondo nyiew manyien mabiro tayo kambino. Jotije go ne oriembo e tich higa ma 2019 kendo gisebet ka gibandho chudo mekgi ma Mumias mapok ochul nyaka sani. Kwa maoni yangu, naomba kiwanda hicho kifunguliwe, revive. Watu walikuwa wanasomesha watoto kupitia kwa kiwanda. Watu walikuwa wanakula kwa kiwanda hiyo. Wafanyikazi kama wakukata miwa, kama wenye wako kwa contract, ilikuwa imeajiri watoto wa kutoka within na hata mbali kidogo. Ilikuwa inasaidia Western region. Sasa hii wakulima wameishia kuuza mashamba, mtu amepaki na kakota pa kusikwa tu kwa sababu anataka mtoto wake aende shuleni. Haya, mtoto mwenyewe ameenda shule, amesoma, amemaliza, anapakuachiriwa. Ako tu. Ataenda Nairobi atapata wapi na anarudi tu hapa. Baadhi ya wenzetu wamepoteza maisha, sio tu kupenda kwao tu, kulingana na matatizo ya kutokuwa na pesa ya kuwaendelesha mbele zaidi kwa matibabu. Sababu hata ukikuwa na homa ama kikohozi ama malaria, lakini kwa sababu una njaa mahali ama skuli fees inakukumba, itakuletea magonjwa mengine mpaka inakutoa uhai. Na hiyo imekuwa ni msukumo na kidonda suku kwetu sasa. Hata tunapodai arrears, hii sio arrears sasa. Kwa sababu kulingana na mimi ninavyofahamu, chinzi ninavyoelewa, haitakuacha arrears imetuletea madhara. Riwruok mar piny owacho mar Fresh Produce Consortium ochako chenro mar duoko chien lal mabiro bang' kayo cham e puothe ma pacho ka. Jatije mar riwruogno Okisegere Ojipat ne owacho ni lal matimore bang' golo cham e puothe kawo nyaka atamalo 40 mag cham ma inyalo geng'. Ojipat wacho ni gibiro riwore kod piny owacho mondo gine kaka chiemo nyalo yudore moromo. Chenrono biro chakore e kaunti 10 kaka Nakuru, Kirinyaga, Embu, Meru kod Nanyuki. We lose globally between 40 to 60% of fruits and vegetables, which is a huge loss. We're losing approximately a third of the food that we produce. And together with partners, we have endeavored to ensure that these losses are reduced. And we're also here to ensure that the bank, Absa Bank, is able to provide facilities and support to the stakeholders to ensure that they get sufficient technologies to be able to minimize losses. This includes value addition products, processing, and any infrastructure that is required by the actors. Absa Bank is able to provide. As a bank, we are a partner of the agricultural value chain in Kenya and the fresh produce value chain in Kenya, and we provide an array of financial solutions from working capital needs, asset financing needs, term loans, acquisition of processing plants, aggregation plants, and all these are geared to ensuring that we play our role as a responsible lender in bringing possibilities to life
Ramogi twak ewi paro mar omenda ochomo od bura mamalo kama idhi some kuom thuolo mar 2 kawuono. Komiti mochung'ne weche mag omenda dhi chwalo lipodgi mayango lokruoge motimne paro mar omenda kawuono. Jotelo e kweth mar Azimio medo pingo paro mar chik e kinde ma jopiny bende geno fuong'ruok kowuok e lokruoge moketi. Kaluwore kod lipodni wadhi achiel kachiel kod kama wadhi tudore kod lipota marwa Walter Nyambaga ma bende gie kinde ni nitiere e kar od bura mamalo ka bende Walter gie kinde ni ka iwinja inyalo mana lero ni to chenro makamage madhi nyime ka igeno ni twak machal kama onego bende chakore kar saa 8. Gin ikruok mage ma bende sani osechopo to kowuok kuom jotelo ma bende iserodhnogo kanyo en ang'o ma bende giwacho kaluwore kod lokruoge ma bende nitiere paro mar chik mar omenda mar 2023. Nam Simpros mana kaka isewacho ni chik kiketo kendo kiloso chik to kata ng'at molose bende tiyo. Wantiere ka mar biro bedo kaka wang'i mondo mi wakelni gino madhi nyime od bura niende. Chenro mar biro pedho twak ewi paro mar chik mamulo medo choko mar omenda noendo biro chako gweng'wecho odiochieng' ma kawuono e seche mag 8. Mano kaka igene kendo kata mana jakom kamiti mag omenda mosebedo ka kao pacho ganda e chenro makedo kod mani ka bende doyo iye owuok e gwenge mag Nakuru County kendo koro nyaka chop sechege jelni mane iye kendi ka girito chenro mondo ogweng'wech kendo bende pedhe ne oganda. Wan ka kod jafwambo marwa ma en Chris ma bende wasebedo ka wang'iyo godo kaka chenro dhi nyime kendi. Kapok akgwelo Chris ago mbaka kod ja od bura ma Mandera ma gin moko kuom jogo moluwo ni ngang' ibi kadhe kata okadhe. Abro mana penje ni to chenro chal nade? Karibu tuongeleshe hapa mheshimiwa kutoka Mandera. Umejitayarisha vilivyo kukabiliana na lile mjadala ambayo italetwa hapa bungeni? Kama Kenya Kwanza mko na mpangilio gani? Mtaipitisha, mtaisikiza? Kuna marekebisho ambayo huenda imefanyika, mngependelea sana ziwe zikaguliwe zaidi? Asante sana. Nafikiri mjadala ambao utakuja bungeni leo ni mjadala muhimu sana. Ni mjadala ambayo sisi kama wajumbe tunajitayarisha kujadili, kwa sababu wakati wale waliotuchagua walipotutuma bungeni walitutuma kule kujadiliana. Ile ni chumba cha majadiliano. Nafikiri majadiliano yatakuwa makali na sisi kama Kenya Kwanza tuko tayari kutetea mpango wa serikali na zile ushuru na yale mambo yote ambayo yamekuwa yamependekezwa na serikali, na tunaambia Wakenya mjadala utakuwa mzuri, na tunaambia Wakenya ile mswada sio mswada mbaya sana kama vile mnavyoambiwa. Katika maisha kuna pande mbili. Kwa kawaida huwezi kupata jambo ambalo ni nzuri peke yake na huwezi kupata jambo ambayo ni mbaya peke yake. So kwa maisha kuna mchanganyiko ya uzuri na ubaya, na tukiangalia mswada huu wa fedha ni kwamba yale ambayo ni mazuri yanashinda yale ambayo pengine watu wako na tashwishi nayo. Labda nikipata maelezo kamili, mmejikuta katika njia panda kwa hali ya kwamba viongozi wa chama, tuseme Rais William Ruto amewaelekeza namna ambavyo mtajadiliana juu ya hili swala. Pande mwingine pia wananchi pia imewakodolea macho ikiwaangalia vizuri sana. Mtapiga kura mkipinga ama mtapitisha? Mnajiishi vipi nyinyi? Nafikiri tunajihisi tuko tayari kwa makabiliano bungeni, hasa katika kujadiliana. Kwa kawaida wajumbe wengi watapendekeza mabadiliko ya kadhaa hapa na pale. Tutayasikiza yale mapendekezo yote, na bila shaka pendekezo lolote ambayo itakuwa ni nzuri na tutaona imevutia tutakubaliana. Lakini rais, kama vile unavyosema, sisi kama wajumbe wa Kenya Kwanza tumekutana katika ile tunaita kikundi cha wajumbe wa Kenya Kwanza, na tumeweza kuelezwa namna mswada huu na vipengele vilioko katika mswada huu ni mzuri kwa Wakenya, na tumeweza kudadisi, tumeweza kuuliza maswali na tumeweza kupata ufafanuzi zaidi hasa vile mambo ilivyo. Kwa kweli Wakenya wengi ambao wametupigia kura, kuna wengine wako na mambo fulani ambayo yanaangazia katika mswada huu, na kuna wengine ambayo wako na mambo mengine tofauti.
na kwa mfano constituency ya kutoka kaskazini mashariki kama kule na kutoka, pengine hawatakuwa na maono sawa kuhusu mswada huu na constituency nyingine ambayo iko Central Kenya ama iko Nyanza. Kwa hivyo kutakuwa na tofauti ya wajumbe na maoni yao kulingana na vile wananchi wao wanataka kuona katika mswada ule, na mimi nafikiri tutakuwa na mjadala mzuri kwa Wakenya. Asante sana. Asante sana. Mano kanyoja odbura Mandera mabende loso godo malach nyakoro magajwanga koninian kado nyawadwa Chris winjo kaka Swahili lor ka endi ka gitoni mondo gidomo kukum paro mar chikno endo kino wuon kaka bende jafwambo bende mulo weche mag siasa chenro ni kori bi pedhe odbura kendo dichieng makawuono mondo go yembaka. Yes. Erokamano Walter, timo tich maber mana kiselero paro mar chik mar omenda mar 2023 kata finance bill kod dholiech. Thuolo mokalo aloso kod jakom komiti mar od bura mochung'ne weche mag omenda mano Kuria Kimani owacho ni kochopo kar sochiko osewuok e kaunti ma Nakuru e bomano ma Naivasha, kendo kochopo kar sochiko report no biro molo e alwora mar od bura kae kar sochiko. Mano ler momiwa kod Kimani Kuria, mano jakom komiti mar omenda mar od bura, owacho ni gisewuok e bomano ma Naivasha. Chris, nise bede bathe kocha chonde kineno kaka gidonjo kendo bende gisodo kaendi, iwinjo ka giloso kopogore kod mano iye kanyo endo ing'eni ne seche moko go tiklo korka Kenya Kwanza koni korka Azimio liet chalo nade? Agomba ka kod jood bura ma ok kweth mar Kenya Kwanza kod Azimio. Kata kamano nitiere jood bura mag Kenya Kwanza magi wacho ni kata odoko ni ok gimor koda chenro ni, gidhi goyo ombulu mar puodhe nikech giwacho ni serikal nyalo mana chwalo chenro mag dongruok ka giyudo omenda kokalo kuom osuru mag jopiny. Ing'e kalure kod chik finance bill nyaka puodh mar keto e tim budget ma idhi somo kod jatend migawo mar omenda chieng' tich ang'wen. Koro jood bura mag Kenya Kwanza moko yie mondo owach nyinggi, giwacho ni ok gimor koda moko kuom fundni mar paro ni, kata kamano nyaka gisire lwedo nikech piny Kenya dwaro, giwacho ni kinde osechopo mar jo Kenya ochung' ni chenro mag dongruok molo ni giketo chenro gini isiro kod pinje maoko. Gidwa ni piny Kenya ochung' kar tiende e siro chenro mag dongruok. Mane momiyo gidhi siro lwedo paro mar omenda kata odoko nitiere fundni moko mok gimorgo. Erokamano Chris, kapok aweyi nikech chal ni chenro moro bedo ni mondo dhi nyime e mbele mar mesa mar weche manyien kama Simpro osebedo ka kolone jopiny. Ne nitiere lokruoge ma seche moko igeno ni mondo tim paro mar chikno endo kata moloko kata mana omenda osuru michoko mar gero ute ma seche moko nilieko ni entiere e atamalo 3. Paro moro ne nitiere no nyalo bedo kata mana atamalo 1.2, to kendo bende kar seche mag 3 kama endi report mano wuok e komiti no kendo bende olieko ni onyalo kata mana seche moko bedo atamalo 1.5, seche moko nyalo bedo 2, to seche moko jok mandiko kata mondiki e tich kaachiel kod jogo mandiko bende nyalo yudo fuong'ruok e kind ma gima koro seche moko nyalo bedo kod lokruok matut. Chris, kalure kod jokanyo mag komiti mar omenda, giwacho ni ne gitimo lokruok makamago kalure kod kwayo kod ywak mag jopiny, riwruoge makedo ne jotich e pacho kae kaachiel kod kweth makwedo piny mano Azimio, ka giwacho ni mae manomiyo gitimo lokruok, ka giwacho duoko piny omenda ma ijuogo jotich mag piny owacho chenro mar gero udi nyaka atamalo 1 kowuok atamalo 1.5 kowuok atamalo 3 ne obiro kalure kod ywak mane ogol kod jopiny. Mae momiyo giduoko piny omenda ma idhi juogo jopiny kowuok atamalo 3 nyaka atamalo 1.5 mar miyo jopiny fuong'ruok matin. Kata kamano giwacho ni omenda ma ijuogo gigo molos kod petrol kata petroleum products nyaka bed mana atamalo 16 nikech kanye kama ne untiere kane po COVID-19 obiro e pacho kae. Giwacho ni ne ogole atamalo 16 nyaka atamalo 8 kalure kod midhiero ma oganda jo Kenya ne kalo e kinde mag midusi mar COVID-19. Koro ok ne giwite malo, giduoke mana kama ne ntiere kapok midusi mar COVID-19 odonje e pacho kae. Ting'en gima nyaka gima timre en give and take. Waduoko atamalo 3.1.5 koro jopiny nyaka bende wamiyi gi lweto makora chich to bende miyo kod lweto makora cham.
Chris kakoro wa ndonyo ngwech mondo wachak wadogi ber kinge ni twak makedo kod mane biro mana gomba kaka koponi nitie lokruoge minyal tim ibiro mana tim e od bura mar mamalo ka endini mar osedoko kanyono milose chike gendi ok ninyal timne lokruok moro amora kapok okele mondo osome tielo mar ariyo nikech ing'eyo maber ni en paro mar chik ogwel pach oganda kaso gikone koro winjo be ni pedhe od bura wachni mogik ka bende nyiri moko machuok katieko en ni kalure kod chik en ni bank chwalo report mar di odiochieng' makawuono e nyim od bura chieng' tich adek odhi donje e okang' miluongo ni second reading kakae ema jo od bura biro yudo thuolo mar kelo lokruok kata kelo amendments ne paro mar chik makamae kosewuok e second reading obro dhi e third reading onge goyo ombulu koro en jo od bura puodhe ama wite oko bang' jatend piny William Ruto kete koke makalure kod chenro dhi inyime kakae Aluso kod Silvanus Osoro owacho ni gin kod kwan moromo ma Kenya Kwanza giwacho ni gise moyien sani gidhi siro chenro makamae koro an kod geno ni paro ni odhi kadho kalure kod mikakati kata okenge ma piny owacho mar Kenya Kwanza oseketo mar neno ni finance bill okalo. Pach Chris kako sekete ngene en achiel kuom jofwambo mang'iyo weche mag siasa ber king'eyo ni kata mana kinde motelo kane waloso kod jatend kweth mathoth e od bura ma en jaod bura ma Ugenya Opiyo Wandayi olieko ni Azimio to be ni kod chung' makar kendo bende gin kod kit kaka gibiro ng'iyo kenge mag kwedo paro mar chik maket kod mano kendo bende gibiro sudo koponi okalo kalure kod kwan mar jo od bura mag Azimio mag Kenya Kwanza gin kod okenge moko ma bende ginyalo tiyo godo mar nyiso yo ma ok gisir godo paro mar chik ma kod dhi pedhi od bura kochopo seche mag aboro mondo mi goye mbaka ber king'eyo ni ma en somo e tielo mar ariyo ma seche moko nyalo pedho moko kuom lokruoge kata bende chop kaka ne ntiere mak mana ni maling'ling mosedo ni moko nitiere moko kuom pend paro mar chik no endo kata fuoni mage mane dwaro nitiere mondo timne gi lokruoge kendo yieruok e kind kamiti no wuon ne osegiki giko makende mar chwalo moko kuom report maket kod manono endo report mano chwal ne jatend piny kendo bende jatend piny no segoe wang'e kendo bende ogolie pache wuon adiri makar kende biro yangore od bura kaendi wan ka mana mar ng'iyo ni to ginang'o gini mabiro dhi nyime mage mabiro dhi timore ber king'eyo ni seche moko ang' no bed maliet makata mana wacho ni ka oponi agulu bedo maliet weche ariyo onyalo barore kado nyalo pukore mach nyalo tho kata mach nyalo bebni koro wantiere ka Simpros mondo mi weche maket kod magi wachokni kendo bende waiknigi kapod wago mana wang'o ni to Azimio kata Kenya Kwanza dhi chalo nade kachiel nyaka studio. Hero kama na nya Walter kachiel koda Chris kabende une wang'wa kanyo e kar od bura mamalo nyakora mogi winjo ni en twak madhi mayok dhi bedo mayot kabende ng'eyo ni penjo e kinda kodi en to kopogore koda paro mar chike wi juogo omenda mibiro ger godo udi manengo gi oyueyo ang'o machielo kata lokruok mane machielo ma bende oketi e paro mar chik no kabende to ponono ni en lokruok en gima dhi konyowa en gima dhi resowa koso en gino ma bende samoro pod medo pek mondo mi winj twak kod kukune kete mane Ramogi TV kama bende wabiro miyo achiel kachiel weche go duto ma bende biro dhi nyime e od bura mamalo e kinde ma bende koro jo od bura kata bende koro ibiro winji paro mar chik mar omenda to ahinya kiketo maino e moko kuom lokruoge ma bende oketie paro mar chik no nyakoro Ramogi adwa ni mondo wachakwa kaw yueyo mar ariyo e chenro mar Migago Ramogi an jamta wuoda Awasi Boda aneno kawuok Awasi Boda kabende ng'ato wacho ni an Kevin Omabor nyakora Ramogi wayo matin waduogi weche mo Gikelo ni weche mamolo e pacho ka be lo nyanyakaji nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama gima wuok e pinje maoko itoni kia kato koro Paris gi twak mamulo rowere gi oganda duto mana kuom nyithindo ma neno wasani winjane janyuol janyuol gima ber ahinya timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber yude danje maliet inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni studio kaendi mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng' ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV.
Riwri kodwa kawuono e chenro mar penj laktar kawawuoyo ewi solo remo kod Frederick Kotieno mar Equity Afya Roy Sambu mana e penj laktar saa 12 odhiambo kik bayi. Machiegni kendo nyako Ramogi kaunti ma Kiambu en apisa mag duol mochung'ne kedo kod mibadhi EACC omako jalup spika mar od bura ma Kiambu John Jue Njiru Okami ma itudo kod ketho mar kwayo asoya mar Sh130 kod lowo e boma ma Thika kuom jal moro mane dwaro ni mondo opuodhne chenro mar keto dongruok e lope. Piny owacho mar kaunti ma Migori ochiwo nyithi rech maromo 400,000 ne jopith rech maromo 100 e kaunti no. Ma en tielo mar ariyo ma piny owacho mar kaunti ma Migori chiwe nyithi rech e higani ka chakruok mar higani jopith mag rech ne ochune gi nyithind rech maromo 100,000. Odiochieng' ma kawuono jopith mag rech mawuok e sub kaunti ma Uriri, Suna East kaachiel kod Kuria West ne oyudo nyithind rech ka odiochieng' makiny ne idhi chiw nyithind rech ne jopith rech Marungu, Awendo kaachiel kod Suna West. Apisa maduong' e migawo mar kaunti ma Migori George Ochola wacho ni kaunti ma Migori pod nitiere kod nok mar rech. Kenya kata ni Migori kende. Mae mamiyo opportunity mar pidho rech pod nitie malach kabisa. Ma the numbers kata kao miriu gi menam pod wan far below. Mae momiyo watemo urge farmers kamora mama jintie ni wadonjure pidho rech nikech chiro mare nitie. Rech okibi kwamo ga sa shida mantie momiyo wadwaro market obedie ni rech sami gole pi to dhi tho mapiyo kabisa kendo nya kethre mapiyo kabisa. Koro mondo mi kik japur kwam gi rech no tiwo mena nengo moro man kamar kamano. Market no ema koro critical but chich rech to pod nitie. Asapure mokwongo nadhi maber. Ok ne rach ahinya. Dir mane ESP no miyo ne gimiwa chiemo gimiwa gima miyo no ayudo ngufu. Although ne watin joma ne gini kechi ne wakunyo buche kendwa then koro kibro gine koro ji ne kia gima de timore but the after production ok rach. Koro no uso locally ma keeping records ok ne yot ahinya. Kech koro kama nwater gi ne onge koro yana ne golo titere chiro. Romo mokwongo mar riwruoge Saga e piny ka ochakore kawuono e boma ma Mombasa. Jatend migawo mar Saga kod ohala matindo Simon Chelugui ema oyawo ayanga romo mageto tiyo gi riwruoge ting'o malo ohala matindo ma pacho ka. Piny owacho osebedo ka jiwo riwruoge e kind jo ohala mar neno ni giyudo ohala kata giyudo hola kaka mayande oyangi mar Hustler Fund ma jolo grube mag jo ohala. Romo mar jokanyo mag riwruoge Saga dhi timore e boma ma Mombasa kuom thuolo mar ndalo 3. Tayari tuko na vigundi 1149 ambao wamesajiliwa wakiwa na Wakenya zaidi ya 1600 ambao wamepita katika ile process ambayo inaitumika the requirement, the criteria used. Wale wamepita katika hiyo process ni over 600,000 Kenyans. The bill is now before cabinet undergoing various consideration by respective ministries, the Attorney General, the Minister of Finance, because it comes with financial implications. So we believe we should be able to table this document within a month. Kwa hivyo hapa tutakuwa tukiangazia na kuangalia ya kwamba ni jinsi gani tutawaleta kina mama katika vile vikundi wamejitengeneza kama merry go round ili wakuwe recognized kama vyama vya ushirika. Piny owacho ne ochiwo mbolea gunde milion 3 ne jopur e bwo chenro mar pogo mbolea manengo gini piny ne jopur mane ochaki dwe mar 3 higani. Mana kaka Edwin Okoth leronwa kwan makamano tin ka opim kod kwan mag jopur milion 5 ma piny owacho ne olando ni osendiki e chenro no. E chenro mar medo cham ma igole puothe higani kendo kedo kod ngaji.
Piny owacho ne osingo pogo ma ok tin ne gunde milion 10 mag mbolea ne jopur. Kwan mane ogol kod bad migawo mochung' ne pogo mwandu ma iuso e lo piny owacho KNTC wacho ni nyaka sani gunde milion 3,50,731 ema ne opog ne jopur e chenrono ma osemuonyo siling bilion 10 gi milion 700. Dwe mokalo, we have registered 5 million farmers nationwide. These farmers immediately became eligible to receive subsidized fertilizer, and those who stepped forward received their full fertilizer requirement. Piny owacho ne olando ni osendiki jopur maromo milion 5. Mano tiende ni kata bed mana ni japur ka japur ne oyudo gunia achiel mar mbolea, to jopur milion 2 ne owe oko, kata ne ok okawo mbolea mar komo kaachiel kod ma iketo e tie cham bang' doyo kata top dressing. Kwan mar mbolea no bende tin ahinya ka oti kod kwan mane ogol kod bad migawo mar pur ni japur ka japur ne onego yud nyaka mbolea gunde 100. Pod otin bende ka oti kod kwan mar gunde 5 mane thoth jopur ne oyienegi yudo kane ochak chenrono dwe mar 3 higani. Milome mar KNTC kata kamano ne opako chenrono kaka okang' mano kelo mbolea ma nengone ni piny ne jopur mawuok e kauntis 40 ma pacho ka. Uasin Gishu, Trans Nzoia, Nakuru, Nandi kod Narok e kauntis mano kawo mbolea go mang'eny mogik. Jata tije mar KNTC Pamela Mutua koro kwayo jopur mondo owuog oko kawo mbolea ka koro ndalo mag komo oserumo, kendo jopur onego kawo mbolea ma iketo e tie cham kata top dressing ka gunde 736 141 pod yudore. Pogo mbolea mane uso siling 3,500 e gunia ka gunia en chenro ma piny owacho genogo kelo yot e nyayo chiemo kaka yo mar geng'o kit ngaji mane oneno e giko mar higa mokalo to kod chak mar higani. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Machiegni e paw tuke lieko ne jatugo Kylian Mbappe biro wuok e klab